Asebiro Yesuna Akulora ni komanda jaler Atingo bada Tanyisi mar surrender. Adwoko ne Jehova erokamano seche machalo kamagi. Adwani mondo thuolo ma Nyasaye omiyowa ni wakaw en thuolo makende. Chieng' machielo machako yawnwa piny kendo miyowa nafas mondo wabed e nyime. Adwani mondo wadwok ne Nyasaye erokamano kuom ber mare. Nyasaye en Nyasaye ma ok lokre. Nyasaye maber ne ji duto. Oonge dewa ng'ato. Nyasaye mong'eyo ng'ato ka ng'ato gi kuonde ma gintie. Miyo adwoko ne erokamano seche machalo kamagi. Adwani mondo olame, odwok ne erokamano mondo mi kok wadhi nyime. Kama nitie kamoro amora, kul wiyi piny mondo olam Jehova. Erokamano Nyasach kwe, Nyasaye ma ok lokre, Nyasaye ma nyaka chieng', Nyasaye mantie, Nyasaye mangima. Onge moro minyalo poro kodi. In Nyasaye manyalo gimoro amora. Ang'e nitie matek ne dhano, to Nyasaye matek ne dhano no kumi to oyot. Ting' mapek ne dhano Jehova, alamo ne mondo imi gibed mayot ne jogeni. Pargi Nyasach kwe seche kwadhi wacho wach ni Nyasaye bedie kodwa, roho mare maler mondo mi otawa. Wir mari moa e polo malo mondo bed kodwa ka. Duong' kod pak kod ni polo malo Nyasach kwe e nyingi Yesu ma jawar. Amen. Mokwongo adwaro yangara lela. An Pastor Sam Boyi. Antie dala mar Nairobi, kanisa mar Cathedral of Praise, imara daima. To kuom nyuol mara, onyuola e piny Homa Bay County, Ndiwa Sub County, Asembo Kanyikela, Rangenya School. Ng'at mowar, ma Yesu nowaro, owene richone, tamor nikech ane Yesu. Kendo amor ni Yesu oseketa thuolo, kendo amor nomiya thuolo mar bedo jatichne mondo mi oland wachne maber. Adwoko erokamano Jehova nikech Nyasaye to onge moro mipimogo kendo. Ober chutho, ober pile, ober nyaka chieng'. Nyasaye ma jang'wono, Nyasaye ma jakech, Nyasaye ma jahera, Nyasaye ma jagweth. Adwoko ne erokamano seche machalo kamagi. Adwani mondo wasomi wach Nyasaye e buk mar Tich Joote 9. Tich Joote 9 wadhi chako somo achiel matindo achiel nyaka 5. To wi wach ma dhi wuoye kawuono en loch ewi teko mag Mudho. Loch ewi teko mag Mudho. Momo wacho kama, to Saulo kapod osiemo jopuonjre Ruoth kodwaro negogi, nodhi ir jadolo maduong'. Nokwayo barupe modhigo kuom sinagoke me Damaski, ni mondo konwang'o jomoko mag yor Ruoth, yani jok mane luwo Ruoth Yesu, chwo kata mon, okelgi Jerusalem kotwegi. Nodhi kawo barupe. Momoko nodhi kawo barua, nodhi kawo barupe. Nokwayo barupe modhigo kuom sinagoke me Damaski. Noken barua achiel. Momadhi mbele kawacho koro kanowuotho, nokayo machiegni gi Damaski. To nopo kaler moa e polo orieny moluore. Nogore piny kendo nowinjo dwol kawachone niya, Saulo, Saulo, isanda nang'o? Ento nowacho niya, in e ng'a Ruoth? Nodwoke ni, an Yesu misando. Muma wuoyo kuom ng'ato moro ni Saulo. Muma nitie Saulo ariyo.
Achiel ne ruoth jo-Israel, achiel ne en ng'at mane pingo Kristo. Ng'at mane pingo Kristo ni emodo wuoyo kuome seche machalo kamagi. Muma iluonge ni Saulo, to mama wacho ni en kijana mane pod tin. Tich Joote no wacho ni kane Stefano ochiel kod kidi motho. Stefano nochiel kidi to makosa mane go to ne onge. Mana nikech nolando injili mar Yesu Kristo. To mwachi jok manogo gi kidi motho. Jok manogo gi kidi motho. Gik mane gin go msigo mane gin go te. Mane giketo piny sama ginego Saulo. Mwachi ni gikete tie kijana moro matin maluongo ni Saulo. Kane ginego Stefano mwachi ni gikao gigo nyaka le gima ikete tie kijana moro maluongo ni Saulo. Ema ne rito gigo kigo Stefano gi kidi. Mwachi Stefano go kidi. Makisomo mokwongo sura mokwongo Tich Joote 8 wacho ni kendo Saulo noyie gi nekne. Chieng' no sand maduong' nochakore kuom kanisa man Jerusalem. Omiyo giduto ne gike e gwenge Judea gi Samaria mak mana joote. Saulo noyie gi nekne. Matin Saulo nodhi mokawo lwete mokosei mokore otho. Nikech nosebedo kokawo ga barupe kuom jodolo madongo. Todhi yawore kanise gi sinagoke to koyudo jogo moyie kuom Yesu Kristo. To kawo ji to jako sando gigo. To mana kama tho Stefano nowuokie. Mapa Saulo nokawo mondiko mosani wadegi osetho. To mama kone kaka nonegi Stefano no. Jogo manoyie noyudo sand maduong' kendo no sand mane giyudo cha nomiyo gike ka gia Jerusalem. Gidhi kuonde mopogore opogore. Mwachi ni moko dhi nyaka Samaria, moko dhi Judea, moko dhi kuonde mopogore opogore. Ne gichopo nyaka Damaski. To mwachi Saulo ne ok oling kendo ne ok oweyogi. Olawo gi nyaka Damaski. Olawo gi kamoro amora ma gintie. Mujin jogo nitie lando wach maber mar piro polo, lando injili. To nyaka odhi mondo odhi okegi. Koro mama koro ne to Saulo kapod no siemo jopuonjre Ruoth kodwaro negogi. Ne en ng'ama janek. Na okene na ng'at masando ji. Ne en janek. Koyudo giti nyaka make sure ni nitie jogo monego e kind jogi. Mama wacho chieng' moro odhi kawo barupe. Odhi kawo kwayo barupe kuom jaduong'. Odhi kwayo barupe kuom jadolo maduong'. Ke jodolo go bende ok oyie ni Yesu en Wuod Nyasaye. Ne pok giyie. To mwacho ni kano odhi kwayo barupe. To kano wuotho mochiegni chopo Damaski, muma kono maler noneno ler koluore. Ler noluore. Ler kanseluore oneno mudho mapache olal mateko norumo mogore piny molokre muofu. Mwache ni kama nogore piny winjo duol tok oneno ng'ato. Saulo, Saulo, isanda nang'o? Moma wuoyo kuom ng'at moro manodhi kawo barupe.
Ng'at masando Tich Kristo, ng'at masando ng'ama liye kuom Kristo, momo wacho ni isando Kristo. Nikech nopenjo in ng'a, Ruoth? To dwoka ni an Yesu. An Yesu misando. Matiende ni kisando ng'at Nyasaye, ng'eni sando Yesu. Ok isando ng'ano, isando Yesu. Ng'at masando nyathina, an ema sanda, ok osando nyathina. Ng'at mochayo nyathini, in ema ochayi, ok ochayo nyathini. Ng'at ma en nyathini, in ema oyanyi. Get in man kod gi haja, ok nyathi. Nikech ka ng'ato nikech kod haja gi Yesu, odhi omany Yesu, ogorego. To koro nikech ko nyalo Yesu ko nyachopo kuome, oyudo ng'at machiegni kode. Emo kedogo. To mana matimore. Nene tiere chunje mag mudho, lang mudho, makedo kod dhano. Ok oked kod Yesu. Nikech onge ni Yesu to inge. Ok onya kedogo. Ok ginyal kedo gi Yesu Kristo, nikech gino ingogi. Okedo kod dhano cha, malando wach mar Yesu cha. Dhano moyie kuom Yesu Kristo cha, emo dichgo, emo sando, emo don mondo kedgo seche te, emo don mondo gore godo. To ng'ano kano luongo nying Yesu. To loch dhi nenore. Kech baka jok mane wuotho kuom Yesu Kristo. Tisando gimango makosa, gima gitimo onge, nikech giluongo mana nying Yesu. To mwacho ni Yesu wuon nochupo, molor kuom Saulo. Molor, mogoye gi mbi, mogoye pi. Onye duol kaluonge Saulo. Adakoni gimi kale no, Yesu ng'eye nyaka gi nyinge. Gimi neno ka tek no, majasigo keto kuome no, Yesu ng'eye nyaka gi nyinge. Gimi neno ni gere moingi no, mikedo gono, Yesu nyalo kede kode matieke te. Kech onge gima tek. Saulo nong'e ni kochopo kuom jodolo madongo to wach orumo. Kech sherene ni bwo jadolo maduong', ni wach moro amora mar kanisa mar sinagog mar lemo ni boye. Kosechiwo barua ni bi golo jogo kata idhi keth kama gintie no, dhi dargi tidarogi. Noneno ka gima en mana gi teko. Kata nitie ng'ato moro mantie kod teko mohingo jodolo madongo. Nitie ng'ato moro mantie kod teko mohingo Saulo. Nitie ng'ato moro mantie kod teko makare neno gima timore. Kik ng'ato ng'e gima timore e piny ka, kata matimre kit ngima dhano. Ni polo malo oling' ok negi. To kony mar dhano amo na polo malo, ok oa piny ka. Gik moko nyalo kethore piny ka te. Gik moko te orem, nyaka jotelo mag piny orem. Te nyalo kethore, lakini polo malo pok okethore. Onyalo wa malo, polo malo, kadiemo wang' malor ka, magik mane okethore richogo, lokrik maber dichiel. Mara moja. Kech Nyasaye en Nyasaye manyalo gik moko duto. Wang'e neno kamoro amora. Kamoro amora nitie Nyasaye neni. Gimoro amora mitimo Nyasaye neni. Mwacho kama. Mwuoyo kuom ng'ato miluongo ni Saulo. Kisomo makedo mana kama wuoyeni, mwacho ni Nyasaye nying Saulo noloki mobedo Paulo. To en moduogo kendo mondiko barupe mang'eny sana, moingo barupe te memoma. Mana nikech lokruok manoyudo moneno ler. Mokore kare ma wuoyo monego wuothie, kare nalalne ni mudho. Bende ni ler nigi teko moingo mudho. Nikech ler kama odonje to mudho nyaka lal. Ler kama oselwarie, mudho nyaka lal. Kan lor kuom Paulo kowuotho, nyaka chuje mag mudho mane wuotho kode
mane miyo pigo Kristo nolal ne gini gote magedhi ang'o matek kuom Kristo. Adako ni barupe osekawo, ji osekawo barupe osekawo gi nying ji. Kama nitie ng'ato moro mosekawo barua gi nyingi, kendo moseramoni, mosebedo nyaka piny, mokone ng'ane ka ng'ane, to ok nonyul nyal gimoro, onge ni obro yudo maber kit piny ka, ngimane nyaka rochre. Ng'ato osekawo barua kamoro, gisende ma ikawo barua gi nyingi, kendo giluongo nyingi, ng'ane ka ng'ane nyal ng'ane, to ok nodhi tedo kapod angima. Kawo barua gi nyingi, wuod ng'ane ok nobed malong'o nyaka rochre kapod angima ka, to ok timre e nyima ka. Okawo barua gi nyingi, ni ng'ane opuonjo nyathine modhi skul moego nyithindwa, ok notimre. Gikawo barua, gin gibede piny magin kawo barua magiting'o lwetgi magigoto ng'ane ka ng'ane, ok nyalre. Dala ka ng'ane nyaka wathir, ohan ng'ane nyaka lor piny, tich ng'ane nyaka rum, ok obi chako tiyo kendo. Keny mare wakete sasia, ok obi dak gi dhako, ok obi dak gi chwo, wadagi. Nyuol, ok nonyuol, wadagi. Barua osekawo gi nyingi, aneno ng'ato ma barua osekawo gi nyingi kawuono, ma dhano ramo, kendo gigo bura gibedo piny ni ok nyalre. Bing'eni nyaka barua gi nyingi mana nikech ok gidwari, mana nikech gichayi, mana nikech ok giheri, mana nikech gima in go ok gidwar, nikech ok gimor kodi. Koro gidhi ni kichien. Adako ni kawuono baruno nyaka odog mana kuma oaye. Jok mosebedo piny kago bura, maparo ne gidwaro thiro ng'ato, gidwaro thiri, barubano bedo gi pinyno, bura ma gigo pinyno, waduoke kuma oaye. Bura no nyaka dognegi, nikech nitie ng'ato ka mosebedo machiegni, moseikore. Iluongo ni Yesu wuod Nyasaye ja-Nazareth. En tie kendo oikore. Ng'ata moringo ire ok bi anono, ng'ata moluongo nyinge ok bi anono, ng'ata mokwaye nyaka yud gima odwaro, nikech en owuon manowacho ni kikwayo tibiro yudo, to nikech pok ikwayo ok inyal yudo. Miyo seche machalo kamagi mantie minenogo itero mana kuom Yesu, to gidhi rumo, gidhi lal. Onge manodong' karachiel, onge, nikech gidhi romo gi ruodhi Simba Makayuda, mwawacho ni ene moromo, onge machielo. Polo nomoko ti, to yana noneno, yana maka rombo manoyang', emothinyore. Ene moromo sibuor makadhod Yuda, ene monyalo timo te matek ne dhano, ene monyalo timo te momoko, ene monyalo timo te mok nyalre. Nyaka mosekwamo, mosetieko higni, ene monyalo golo kendo moloki mobed gima maber. Kech rieko mar piny to rem, rieko mar piny to rem, gik moko ma piny ka to rem. Kech gimoro amora piny kane gikone, mano gimoro rem, ok sik manyaka chieng'. Piny kane masiko, to momwachin chieng' mono bane kaka kalatas. Matieni gimoro amora piny ka en gimoro rem, en gikone. To kawuono Yesu dhi timo ng'ato maber. Ng'ato no moyie, moketo chunye kuom Yesu, moketo pache kuom Yesu, moketo ngimane kuom Yesu, moketo genone kuom Yesu, mantie kod yie ni Yesu nyalo.
brother timne maber. Mwacho ni ya ni mano Tich Joote abiriyo matino piyo eka ne gikok gi dwol maduong'. Ne gidido itgi mene gimuomore kuome gi chuny achiel. Ne giriembe oko e dala kendo ne gichiele gi kite. To joneno noketo arochegi e tiend wuoyi moro manyinge Saulo. Kamano ne gichielo Stefano gi kite kolando Nyasaye kowacho niya, Ruoth Yesu kaw chunya. Eka nogoyo chonge piny mokok gi dwol maduong' niya, Ruoth kik iket richoni kuomgi. To kano osewacho wachni, nindo notere. Momowacho ni Paulo nolamo negi nang'o? Stefano nolamo negi nang'o? Ni Ruoth kik iket richo ni kuomgi. Jogo mosego bura pinygo ok wadhi keto richo kuomgi. Gimoro achiel ang'o? Ni kik Ruoth ket richo kuomgi. Matin Ruoth mondo bi ng'wonegi kuom makosa magisetimo. Ruoth mondo bi ng'wonegi kuom makosa magisetimo. To barua cha to wa cancel. Magikawo cha to wa cancel. Ok dhi tiyo. Mondo bi teko mar Jehova nenre. Mana wach mantie. Nikech kawo barua ne odhi. To kowacho wach moro. Kawo barua ne odhi. To kowacho wach moro. Wadhi bedo gi lweny matek. Sama nichielo Stefano ochiele gi kidi mowang' jomowar jomoyie noyawore. To mowacho ne mano ema nomiyo gichako lamo motegno. To lamo mane gilamo go motegno cha kaachiel gi lamo mar Stefan manolamo cha nomiyo iso lor piny. Mowacho nang'o? Saulo isanda nang'o? Saulo mosebedo ka sandi kimani. Saulo mosebedo ka sandi. Mami ok ni gotieno. Mami leko lek maricho. Makichiew gokinyi to kuoko ochwadi. Itimo kuok te ti ya chiew gokinyi. Kech lek mi leko gotieno. Saulo no mosebedo ka sandi. Mami ok mana odi ok nyariere ter. Ing'ama de chwo ti bagni abaga oko. Ikene ni dhako, ikene ni nyithindo. Ing'ama dhako chuori ok ikaw ka gima dhano. Iweri kode ok inene ibaya. Mano onge dak, onge dala. Mano Saulo masano ng'ato. Zewinjo ki winja ka itua pile 24/7. Ituo seche te. Seche pere wang'weni ituo. Kitero hospital to yudi gime tuwi. Ionge tuo onge. Hospital ipimo onge gimoro. Ingima. To yini deni tiji kituo. Dendi omoko. Okiwuothi. Wiye ok ti. Saulo sandi. Oketi matek. Saulo ok neno maribedi gi ngima maber. Kijana mpoten. Gichino keti sandi. Idang kor piny. Ifuya kongo. Saulo sandi. Saulo podetie mopozano ji. Saulo podetie e kit ngima mar masani. Saulo podetie manyaka to gole agola. Saulo podetie manyaka tika tekone. Podetie
kaka riembe yamba kawuono. Ang'o mineno ka tek ma jowar ok nyal timo? En ang'o? Pornae gima tek. Pimnae kawuono. Ang'o matek ma jowar ok nyal timo? Ang'o matek ma nyalo timo chamo tamo Yesu? Ang'o matek no? Ise luore piny. Ajuoki wuotho mitieko. Wuotho piny. Poko konyi. Shida chapore na maja. Ipara ng'ama timore. Saulo sandi. Ise wuotho kuonde te. Gimoro ka gimoro ni sane, momowacho kamano. Gimoro ka gimoro nitie kod sane, gimoro ka gimoro nitie kod ndalone. To ndalo mag giko koro osechopo sane. Sagi mar rumo osechopo sane. Sagi mar daro osechopo sane. Sagi mar weyi kendo wuok kendo dhi kabisa nyaka chieng' osechopo sane. Kiyie kuom Yesu Kristo wuod Nyasaye. To gimoro ma sandi kit gima ni mineno ka tek kata mapek ma odhi golo ni kawuono. Ok nochako bet kendo. Adam amanta da nyise dieri ka jati Nyasaye. Ok nochako bet kendo. Kiyie kuom Yesu Kristo kuome. Ok nochako bet kendo. Amanta nyise dieri. Miyo gimoro ma mineno ka tek no. Adam ne kele sani e nyim Yesu Kristo. Amine kele sani nikech thuolo osechiw mondo miyo sandi. Thuolo osechiw mondo miyo sandi. Thuolo osechiw mondo mi bed kama tek. Thuolo osechiw mondo gik moko jiwre ngimani. Kich nitie kaka itiwo thuolo. To kose chiw thuolo kamano, to thuolo machielo chako yudre kendo kuom ng'at matek moloyo gi te. Ento koro osebiro mondo mi otiek nyaka thuolo mosechiwo te. Mokaw gi mokunj gi matindo tindo. Modol gi mowit gi. Oyecho gi kabisa. Koro jok moro chiwo thuolo go. Oketo gi koro inyim jateko. Adendo lame kodi. Ana lame kodi to gimoro ma tek sane. Ada nikete nyig Yesu. Kete lweti Yesu kawuono. Temie Yesu no kawuono. Inane ka gimani biro dong kaka en. Nyaka bed kod lokruok. Ok obi bedo kamano. Obiro bedo kod lokruok. Ok bi bet kama entie. Kama entie kulipi mlola. Kama entie kulipi mlola. Jehova Nyasaye duko nyalo kamano. Seche machalo kamagi. In ng'ama ber. In tieka. In kodwa. Seche machalo kamagi. Taduko ni kamano. Nikech iber ndalo duto. Aseng'e nitie matek e kit ngima dhano. Nitie nyaka moko mokel gi lwet dhano. Nyasaye. Nitie nyaka moko mobiro nikech ngima matek. Jehova. Nitie nyaka mobiro nikech jasigu oramo. Ni ng'ato ok ne maber. Nyaka sande. To seche machalo kamagi ni biro mondo mi gonjo motwe. Ni biro mondo mi keth teko ka teko, loch ka loch mag Mudho. To mae sa osechopo. Miyo jogo go manogo bura kamoro amora. Kuom janeno mara, ogone bura piny, ni ok no nyal, ok binyalore kit gimane. Ni nyaka to sandre pinyni. Ni nyaka to bed raura, nyaka runde, ni nyaka kare kethre, nyaka hande podhi gone piny. Nyaka ithinde kik dhi skul. Ni nyaka bed jabede kinde ka kinde. Ni ok onya bede ode gi kwe. Nyasaye maesa. Mwamuke duto te mose wachi. Wamuke duto te mose goye bura. Wamuke duto te mose luonga nyingi. Kamora mora mose ketgie. Waketho teko mag Mudho kendo mukoi kawuono. E nying Yesu ja Nazareth. Nikech ang'e ni duto nyalore Yesu. Lerni mondo yen kuomgi. Gol teko ka teko mag Mudho. Nyasaye changie. Migi kwe Nyasaye. Gwedhgi Nyasach kwe. Tinggi malo.
parge Jehova pile ka pile, kinde ka kinde, mondo nyinge midunge e kit ngimagi. Adwoko nero kama Jehova nikech Nyasaye manyalo, Nyasaye mangima. Duong' kod pak kod une polo malo e nyingi Yesu maler. Amen. Nyasaye en Nyasaye majadiera, matek kit ngimani odhi loyoni. To maduong' moingo duto te en kawo Yesu Kristo kaka jawar mar dhok chunyi. Ka intie kodwaro mar yudo Yesu Kristo, adwani bolame kodi seche machalo kamagi. Adwani mondo wacho kade wacho, awacho telowo, wach ne Ruoth Yesu, abiro iri, war chunya an jaricho. Ng'wonna richona duto te masebedo katimo. Yawna dhot mosedinore. Nyaka jogo mosego bura kaluongo nyinga. Nyasaye alamo ni mondo mi konya kideresa e lwetgi. Jasigu mabiro mosebedo kawuotho koda yor mudho, ler mari mondo e chunya kendo donje kit ngimana iwara kendo iketa thuolo. Adwoko nero kamano nikech isekonya kendo isewara e nying Yesu majawar. Amen. Daher mondo wache ni amen. Adwoko ne Nyasaye erokamano seche machalo kamagi. Duong' kod pak mondo odogne polo malo. Asewacho nyinga, adwani mondo miyi nambana. Abwo screen kanyo nitie nambana en 0722 944 623 nono 7 2 2 9 4 4 6 2 3. Mano nambana 24/7 utiyo. Kigoyo abiro mako nambana. To kwa mano go ni kiki flash go namba wabiro wuoyo. Nyasaye ber, ibiro timo maber. Nyasaye ma jang'wono. Erokamano. Duong' kod pak kod ne polo malo. Amena. Ating'o bada ranyisi mar surrender, achiwo chunya duto